TV Migori. Pode weche mag siasa ni liet mar siasa mahiga gana 2027 osechako nyisore e kind moko kuom jotelo mag ODM e kaunti ma Kisumu. Magi duto omienje seche mane jokanyo mag ODM obedo koda romo mar sero jopiny mondo ndikre kaka jochama kaka yorno mar tiego duond buch ODM e kinde ma Mutni nomuoch e kind jalup gavana ma Kisumu Mathews Owili kod jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Aduma Owuor. Odiochieng' ma kawuono kane isidho ayanga chendo mar ndikruok mar oganda kaka jochama mag ODM e gwenge ma Nyakach. Mutni ne owuok e kind jalup gavana ma Kisumu Mathews Owili kod jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor. Adwana bed gavana uting na badgi ane. Mano biro bang' ka jaod bura Aduma Owuor luenyore kod thoth jopiny mane oyuoro e nyasino bang' twak mare kendo weyo jalup gavana Mathews Owili kod oganda manok kende. ODM wacha mjumbe aende kwanza peane pesa alafu mrudi hapa tuongee. E seche ogogo bende oporo mar chwalo wach ne jopiny mane rik jalup gavana tiyo godo ne osima poya nono. Nochuno jalup gavana mondo twag gi jopiny maonge oporo ka okok kod weche mane jopiny ok winje yo makare gino mane omiyo romo no chope giko mare apoya. Adwana wachi ni chakre wik manyien ng'ato ka ng'ato manigi kipande mapok otimo registration mondo timang'owa o register. Bang' bedo kod romo mane okelo kanyakla jokanyo duto mag ODM, jaod bura ma Nyakach Aduma Owuor kaachiel kod jalup gavana Mathews Owili ma bende ema nowinjore otele nyasi mar yawo apis ODM mar sub county ma Nyakach nokoso chopo kanyo. Nochuno jotend chama kotelnegi kod jakom margi Paula Keyo kod MCA makono Vincent Obuya mondo yawo apisno bang' rito jalup gavana mobare. Ma en office mobedo opened officially for the ODM party. My business duto mag party itimo ka. Wabiro keto wawuoyo gi chairman kata registration jomane kucho. Wabiro wuoyo gi chairman mondo kata jok mok nyal maonge simu minyalo register go obi kaendi to be registered. To wabiro duogo ka after 1 month or 2 wabiro ng'iyo ni to wago kang' mane na wan mana flower girls koso ne watiyo tich moro koro wabiro ng'iyo ni to nyo wan ji ariyo bwe wamedo ji 20 mondo wabed ji 22 mane momiyo wayawo gini. We cannot buy party, we cannot buy human beings, but we want to encourage unity. There is a sense for unity. Wan gima wamanyo ne wadwaro tego teko mar chama mondo chama obed gi wang'e ka wachomo yiero mabiro. To chama en ang'o? Dong chama en ODM kende. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyakach, Kisumu County. Erokamano.